madhi ariyo adek aneno ka nyithindo nigi mor, nigi siso mar donjo e CBC class machielo manyien, the pioneer class. Kendo aneno ka jopuonj be ikore, kata bed ni nyocha ka sirikal ondiko jopuonj manyien mondo donji, to jopuonj be no aneno ka ikore mar rwako nyithindo. Aneno ka uptake mar system ni is very good. Jiomor, jonyuol omor kode. Nyithindo mana aneno ko dhi e school, despite ni kaka gwendo machielo wacho ni ne gionge kata mana gi uniform, but siso mar dhi e school no e gima aneno komora. Matiende ni wase embrace, wase kao gini en kaka marwa, wadhi kode mbele. Ilero kanyo makare, in bende korka kori wacho kanyo ni nochakore e yo makare. Andi wabondo ka intiere county ma Kajiado kinyi ma kawuono, in kaka